Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo mondo mi wabed kanyakla wapuonjre achiel ariyo adek kotenore kod weche mag ngima. Adwa kawo thuolo ni mondo mi arwaki kenda rwak daktari marwa obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. En ndalo mathoth adier. Ginyinga an Lucas Okumo njaka bondo kodumo ramba. Koro an jalony e tuoche mag pien, kogno, yie wich, to kendo sani an jalony e weche mag duso del. Dusruok mar del, gimoro amora minyalo dwar ni mondo duse pien, sani kendo koro achaka medo boke machielo, koro an gi lonyno. Koro ageno ni koro ka jok mobiro ira kata ka en gi tuo to wanyalo chako wuoyo weche mamoko be manyalo konye mondo mi orit pien dende. Erokamano. Erokamano ya ichaki medo oboke machielo e duso del. Manyiso ni en ok en gimochuno to oganda nyalo dwaro mondo mi otim mondo mi omed chia mar del omedango. Kamano. Ok en gimochuno. To wantiere gi jomoko ma samoro gin jok ma umbgi ni malo, umbgi rarieya. Koro kako ne odwaro ni mondo nen e nyim oganda. Nitiere kaka koro nyaka bed ni iloso pien dende mondo mi onen e okang' mopogore. Kamano. Ibro gono mbaka no odiechieng' machielo kata kok kielak sechegi to chieng' moro achiel ibro gono mbaka no mondo mi oganda wa kata kok jogo mantiere kod makende ng'ato dwani mondo mi obed kod chia makende, self confidence, gik makamago tiwacho ni magi gik mag dusruok manyocha ni dok somo ibo pimonwa mathoth. Kata kamano ka onda her mondo mi wagoe mbaka kotenore kod chandruok mar albinism kata tuo mar waluonge ni albino gi dhowa mapachoka. Albinism enang'o? Erokamano. Jothurwa, albinism en chandruok mar pien minyuolo godo dhano. Waluonge ni ng'ol. En achiel kuom ng'ol minyalo nyuol godo dhano. Koro ma en ng'ol manitiere pien. To ng'ol ni bedo nang'o? Obedo nikech joge inyuologe chandruok mar rangi mar pien inyuologe ka gionge godo. Gionge gi gik ma waluongo ni cells maloso rangi marateng'. E dend dhano wantiere gi cells ma waluongo ni melanocytes. Melanocytes ni en mogolo gima waluongo ni melanin. Melanin en rangi marateng' ma waneno e pien del ni. Koro wantiere gi jogo minyuolo ka onge kod melanocytes gi. Koro omiyo gin jok ma ok nyal geng'o, ok ginyal bedo gi rangi marateng' e yo moro amora. Koro mane ng'at ma waluongo ni albino gi dho kisungu. To nikech ng'eny gi osebedo ka ji ok orwakogi e kind oganda, ok wahero ni mondo waluonge kamano. Wahero ni mondo waluonge ni jogo modak gi tuo mar albino, people living with albinism. Mane kaka wadwaro ni mondo waluonge. Gin giwegi ka in kodgi ibro winjo ka giluongore ni white skin. Mangiso ni pien marachar mamano bende ok wane karach. Koro kata mano bende nyalo ti godo. Iwacho ni jogo ma onge kod cells kata cells gi mag pien del ok nyal loso rangi marateng'. En gima inyuolo godo ng'ato. En gima ng'ato ok dwar, samoro ng'ato nok par ni bonyuole godo to pok onyuole godo. Tiende ni en gima nyalo mako ng'ata ng'ata. En gima nyalo mako ng'ata ng'ata. To kata konyalo mako ng'ata ng'ata wantiere bende gi gik ma waluongo ni genes. Genes gin gik manwang'ore chwech mar dhano. Genes go ema nyalo ng'iyo ni to ng'ani onyalo bedo gi albino, onyalo nyuolo nyathi man gi albinism koso onyalo nyuolo nyathi ma onge godo. Nikech ka wabro dhi mbele kanyo wabro wuoye kidienje mopogore opogore mag tabuni, mag ng'olni. Nikech ok en aina achiel, gintiere buora. Gin kidienje mopogore. To ma wathoro neno ahinya gin ariyo. To wantiere gi mamoko be ma pod wabro lero ne jopiny kaka chal. Ne jogo ma samoro wanyalo luongo ni wazunge kata jogo ma waindi kata jo arabu gin bende githoro bedo kod albinism nikech gito pien dendgi ok rateng' to ni pimo no kacha ni en ka pien del ok nyal loso cells mamiyo rangi marateng' no bede pien del.
Wasunge kata abonyo bende bedo gi albinism. To gin gi melanin, gin gi melanocytes. To margi ni piny. Koro kopogore gi joma rotenge, wan marwa ni malo, gin koro wan wabedo marotenge. Gin cells gi ni piny. Gin tiere kodgi, but mek gi ni piny. Koro jogi gito gionge kode. Onge kode kata matin. Koro mane makelo pogruok e kind jarateng' gi jarachar. Nikech ka wadok e nono pien del, wantiere gi gima waluongo ni skin types mopogore opogore. Chakre skin type 1 nyaka skin type 6. Koro ng'enywa wajok marotenge wantiere skin type 6 gi skin type 5. Skin type 1, 2 ng'enygi yudo ka koro gin jo wasunge. Ntiere ga classes gi types mag skin. Mamarwa en skin type 5, to marwa en auchiel ng'enyne. 5, 6. Mano en marateng' mogik. Koro kaka an marateng' kamani, an ane 6. Wane 6. Ero kamana inya daktari. To ka ponono ni gini en mana chandruok mar cells mamako pien del mondo mikik obed kod rangi marateng'. No tango momiyo yie wich bende lokore rachar. Nikech yudo ka jagono mantiere kod ng'ol ni nyaka yie wiye lokore marachar, yie wang'e no kolokore marachar, yie mora mantiere dende olokore rachar. Ero kamano kuom penjo no. Gimomiyo ma timore nikech timore kama dend dhano ng'isi ni nitiere kuonde ma wantiere gi gima waluongo ni melanocytes. Melanocytes gi gin kuonde mopogore opogore, to gin ema ging'iyo ni to dend ng'ato bro chalo nade kata yie wiye bro chalo nade. Kama yier wuoke ma waluongo ni hair bulb, nitiere lining mare ma be nitiere kod melanocytes gi. Koro melanocytes gi ema dhi ng'iyo ni to ng'ani odhi bedo gi, ka melanocytes go nitie to in jarateng', to mang'iso ni idhi bedo gi yie wich marateng'. To ka gitin, mang'iso ni samoro nyalo lokore rabuor to ok marachar. To ko onge to obedo rachar. Magi ni chakore gi e pien del kuma yier wich wuok e godo. Samoro gibro miyo wa picha ma kuma yie wich wuok godo e pien del ka iluonge ni ang'o bulb? Hair bulb ka mondo mi oganda one ni gini kare ochakore gi ei pien del eko wuok oko eka bro nyiso ni onyalo wuok marachar kata marabuor kata onyalo bedo samoro nyalo bedo marateng' ma ng'ato to nigi chandruok mar albinism to yie wiye to rateng'. Wan gi jomoko man kamano. Ero kamano nya seche mong'iyo nwa mano no koro wagolo albinism e chandruoge kata e tuoche wakete ng'ol. Manyiso ni ok en tuo kose en tuo daktari. Albinism ok en tuo. Wakete group mar ng'ol ok en tuo. Nikech gimomiyo wawacho ni ok en tuo, joge gin jok ma ngima margi gidak e ngima machalre gi mar jok man gi pien marotenge. Jogi kidhi kodgi e skul iyudo ka giriek arieka mana kaka joma moko giriek. To bende ng'enyne iyudo ni giriek moloyo. Gimoro amora ka malaria omake mana kaka omaka an ng'ama nigi pien marateng' type 6. Ka wadhi pimo malaria en the same procedure. Ok wanyal wacho ni koro mare wadhi pimo mopogore gi mar joma moko nikech en pien dende rachar. Koro gina dhano ma kawaida mak mana ni koro ng'ol ma koro giyudo no endo e chwech margi emomiyo koro en pien dende rachar. Oonge gi melanocytes, koro bedo no onge gi melanocytes no nitiere tabu makelo ne ma koro mago be wabro lero bang'e. Omiyo ka ng'ato nigi albinism kiko wach ni en gi ng'ol, kiko wach ni en gi tuo, en ng'ol ma bende mana kaka ng'ato nyalo bet gi ng'ol moro amora, samoro ionge fuon mar del, samoro in gi ng'ol e kaka albinism en ok en tuo. Tende ni ngimani bro dhi nyime, ibro tiyo tijeni, ibro loso minyalo loso nikech ngimani onego bed ni dhi maber. Onego dhi kare. Wang'e kidienje kata types mag albinism. Ero kamano. Wacho ni wan gi kidienje 4. To adwa wuoyo kidienje 2 motegno. Wan gi mokwongo ma wathoro neno kuom wawach ni kwan ata malo 90 mar jogo modak gi albinism ma waneno. Wan gi ma waluongo ni oculocutaneous. Oculocutaneous en nang'o? Gini nenore e wang'e to nenore e pien dende. Ocular tiende ni wang', related to wang'e. Cutaneous and something pertaining to the skin, and gima nitiere e pien. Koro ocular cutaneous albinism mang'iso ni gini wang'e king'iyo wang'e rachar to pien dende be rachar. Koro ng'at man gi ocular cutaneous king'iyo wengene
kama wang'e rachar no to wenge ne be miel. En ng'ama kong'i kama to king'iyo tong wang'e to tong wang'e ok ochung' tir, tong wenge ne miel. Koro mane gima koro aluongo gi ni ocular cutaneous. Matiende nang'o, ere gima miyo wenge gi miel? Gin nikech problem minyuolo gi godo e genes cha, iyudo ka koro wan gi gima waluongo ni optic chiasma. Optic chiasma, wang' dhano kaka ne Nyasaye ochwe dhano, ka wang'a korka cham, wach ni korka chich, obedo controlled gi obwongo kacham. To korka cham bedo controlled gi korka chich. Koro kuom joge, margi onego beni gi cross. Kama gi cross go kama ma ging'ado go nyawadgi kama waluongo ni chiasma. Koro kuom joge, gin inyuolo gi kama margi oriere. Koro koni bedo control gi mana gi kono, kendo ma bedo control gi koni. Koro ang'o matimore seche ma koro jogi dwa neno, wenge gi ka koro miel, to ng'enyne koro ibiro yudo ni ok onyal neno maber nikech ok onyal control ler, reflection mar ler. Bang'e wabiro nyisou ni gin onego bed ni kata kochopo sa penj timiyo gi penj ma special, indiko negi madongo mondo ka gibed ni ginyalo somo mayot. Jok man gi albino ibiro yudo ka ng'eny gi sama gidwa somo to ibiro yudo ka olengo wiye. Olengo wiye mondo mi eka reflection mar ler cha obed ma neutral ma koro nyalo neno gimosomo. Koro gin ng'eny ni biro yudo ka kodwa kata kimiye gimoro nosom kama ok obi somo, nyaka ine kolengo wiye matin mondo eka reflection cha odonji. Daktari, kata kiwacho ni ok en tuo, en chandruok mabet duong' matin. En chandruok to ng'eny gi kosepuonj gi kaka onego bed ni gidak, en ngima ma kawaida, ma onge chandruok moro amora. Wan e kidienje mag albinism. Koro awuoye ocular cutaneous ma asetemo leronu kanyo. Koro wan gi machiel ma waluongo ni ocular albinism. Ocular albinism en koro wang'e mowuok, pien den to koro kendo ok ochando. Koro ka ok ochando pien del, manyiso ni wang' ema koro timore nade? Ema miel. To rachar. Pien dende tiyudo ka ber, to koro wuok e wang'e. En be ok ong'eny ahinya, but en be wantiere kode Kenya ka, wajaneno jok ma wantiere gi tabu bilago. Mago ema wanyalo wacho ni ng'eny kabisa. Nitiere moko ma koro wa classify, waketo gi gik ma waluongo ni syndrome. Syndrome manyiso ni inyalo yudo ng'ato mantiere gi pien marachar to entiere gi tabu mamoko kendo. Kaka wantiere gi group moro, iyudo ka entiere gi tabu mar pien ne, to kendo entiere gi tabu machielo remo, mamiyo koro rembe nyalo chwet sa asaya, manyiso ni platelets mage ni piny. Mano bonyuole godo ma gima nyalo time onge. Koro gin gibedo gi tabu mar ni kata ka gimoro ng'ole matin, to rembe nyalo chwer mang'eny ma ok chung'. Wantiere gi joma moko bende man gi tuone, man gi tabu ne, to koro yudo ka buche make mang'eny. Mano be syndrome machielo. Nitiere cells mamoko kendo mokose dende ma konyo mondo mi immunity mare obed motegno manyalo kedo kod tuoche. Koro yudo ka en ng'ama buche sama tin, buche gi make. En ben ok ong'eny Kenya waka, but gin types manitie. Magin kidienje mopogore opogore. Nitiere mana mawuok e wang' kende, nitiere mawuok e pien del kende, nitiere mawuok e pien del to wuok e wang' bende, nitiere ma bende koro oketo skin, nitiere kod chandruok ma gimo kaka buche thoro make mokalo. To nipimono kacha ni en giminyuolo go ng'ato ma gimong'e malong'o makele, to usenono ufwenyo koso podi matin. Mana temo lero ni nitiere gima waluongo ni gene, nitiere genetic, waluongo ni genetical, en giminyuolo godo ji e anyuola. Iyudo ka nitiere a particular gene mobed affected, to gene no ene mo control weche mag rangi marateng'no endo. Koro waluongo ni group ni waluongo ni autosomal recessive. Autosomal recessive tiende nang'o? Iyudo ni ka anyalo bedo ni antiere gi carrier, an gi some part of gene may not be ni godo. Chances ni wadhi nyuolo nyathi mantiere gi albinism ni malo moloyo. Kuom nyithindo 4, achiel kuomgi dhi bedo gi tuo mar albinism. Wantiere gi situation mamoko minyalo yudo ni an
an gi albinism, an gi gene to mino to onge godo, wanyalo end up ni onge nyathi mobedo gi albinism e nyithindo ma wanyuolo. Koro en gima ringe remo, to ok ochuno ni nyithindo te ma wanyuolo nyaka bed ni nitiere kod albinism. Wamake maka kanyo daktari ka wadugo to wadhi nyime, wang'iyo kacha ni oringe remo ka ponono ni iting'o nyinyo mar albinism, jaudi bende nitiere kod nyinyo ni samoro okonyise dendi jaudi, to ka uriwore munyuolo nyathini thuolo ni mar bedo kod albinism ni malo mokalo. Samoro bende jaudi onge kod nyinyo ni to nitiere kod nyinyo ni, thuolo mar nyithindu bedo kod albinism nyalo bedo kwanda tamalo 50. Kik idhi mabor, kik isudi mane to akodi chieng' makawuono, wang'iyo chandruok mar albinism. Chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Kaunti untie tarik 2 dwe mar 12, Ramogi TV oikone budho mar tipo. Tiedero biro bedo gi rumba mokwe kowuok Little Gem Resort. Manidudi wabo bedo gi jothumbe kaka Lesasa Joka. Don't miss to enjoy rumba with Lesasa Joka Bilenge Music International. Karibu sana. Koda Doyo Afrique. Kagimi rumba at room temperature. Chakre Saparo Diambo. Ninja the Entertainer. Stella Brenda. Kod DJ Smollett. Bebiro bedo kanyo. Happy birthday Ramogi TV. Wanere. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wang'iyo kacha chandruok mar albinism en chandruok kata ng'ol minyuolo godo oganda. Daktari, jomage mantiere kod thuolo mamalo ibonyisa ni jogo ma jonyuol gi nitiere kod nyinyo mar albinism, kopogore kod jogo mantiere kod nyinyo konyuolo nyathi, jomage kendo mantiere kod thuolo mamalo, jogo mantiere at risk mar mondo migi yuda nyithindo kata gin giwegi nyuol gi albinism. Wantiere kod wawach ni jogo mantiere kod albinism ka gikendore gin giwegi, in kod albinism maneno kato ichanke ikawo ka in dichuo tichake ikawo nyako mabende nigi albinism no ino maneno, mano ben udhi bedo gi nyithindo man gi albinism. Gino miyo seche ma jogi seche ma iwuoyo kodgi to onego bed ni ipuonjogi nyaka choices mag keny, onego bed ni ipuonjogi mondo mi lineage no ng'ade. Gibedo advice ni kaber
to kik kende kata kik kend ng'at mantiere gi albinism kaka en mondo wane kaka nyithindo makoro nyuolo ng'eny gi kik bed gi ng'ol mar pien bila ma gin godo no endo. Daktari adwani mondo mipimnwa ni seche ma ng'ato nyuol kod ng'ol ni ma pien dende onge kod cells kata teko mar loso rangi marateng' ma bende wacho ni miyo bende nitiere tich motiyo e pien del ka ibo nyisowa iyudo ga ni samoro ka imulo pien del jagono mantiere kod albinism kata ng'ol mar albinism kata kimose tiyudo ga ka pien del no thoro ga bedo matek mokalo ok ang'e ni ang'o matimore ga pien del ka cells maloso rangi marateng' ni onge moro inyalo donjonwa kanyo matin ni cells gi gitimo ga magi ma rangi marateng' ni timo magi ma to koonge to manyalo bet ma timore e piende nikech samoro ok ang'e kisemulo kata kisewinjo piende laina no entiere ga kod tek moro ok ang'e ni ang'o matimore ga. Erokamano. Ok wanyal wacho ni en gi tek moro en mana ni koro onyalo bedo gi pien mayom to beluore gi kama otiye gi kaka orito pien dende to gi seche marom nade mobede chieng'. Gima duong' ma wan godo gi jogo man gi tabu mar albinism en ni ok onego bed ni chieng' gogi nikech gionge melanin no tichne kuom ng'ama rateng' en ni okonyo control teko mar chieng' ok donje i pien. Seche makoro teko mar chieng' ok donje i pien nikech rangi marateng' ni in gi konyruok maduong' manyiso nikech teko mar chieng' no ok nyal kelo pogruok moro amora ei cells magi manyalo lokore mabed kansa. Kionge gi rangi marateng' manyiso ni teko mar chieng' biro donjo kako dwaro onge gima geng'e. Melanin geng'e ga koro ok donje direct ei pien del. Koro ka mano osetimore ka in ionge kode to teko chieng' odonjo manyiso ni yot mondo mi ibed kod kansa mag pien mawuok e pien egin ng'eny gi ok odwa ni mondo chieng' ogogi. Ibro yudo ka ng'eny gi kuonde mibro yudo ka tek go gin kuonde ma chieng' goyo luongo ni sun exposed areas gin kuonde ma chieng' goyo koro yudo ka nikech ok onyal control koro yudo ka kuonde go bedo marotenge kata inyalo yudo kimule tiwinjo ko pudno gik moko matek koro e gin wadwaro ga ni gibiro ga e clinic sama gibiro e clinic to magi gik ma watemo manyo ka wayudo manyalo bedo ni nyalo lokore kansa bang'e ok wamigi thuolo wan gi mashinde ma wawang'o gi godo mondo kik gichope okang' ma ginyalo bedo mano to gima duong' ma watemo nyisogi ga ni gitem mondo mi girit dendgi kik chieng' gogi to kata kamano kendo nitiere sunscreen ma bende imiyogi mondo mi giwir kopo nofil nyalo bedo oko seche mang'eny to onego bed ni owiro kuonde ma chieng' nyalo goyo mondo mi ogeng' kik teko mar chieng' donj ei pien dendgi. Manyiso ni entiere kod tudruok mar kansa mar pien del. Rangi ni en gima thothne Nyasaye ok ni thothne en gima Nyasaye makete pien del. To daher Dr. Lucas mondo mi pimnwa nikech pien del wang'e ni nitiere kod layers mopogore opogore kata kidienje mopogore opogore. Seche ma wang'iyo pien del waneno kar malo ka e marateng' tiende ni melanin ni entiere e pien del ma malo ka to bende bedo mar rangi marateng' kata pien del marateng' ni nitiere kata koso ne bende nitiere kaka the affect ma layers mamoko mag pien del cha samoro nyalo pimonwa ni seche ma pok ochopo mondo mi obed kansa mar pien del ang'o mokwongo timo e wi pien del maonge kod melanin ni odonje e pien del ma iye ka koso pien del ok adwa ni mondo adonje matut ahinya kako poge ok adwa ni mondo akel confusion ne ji to adwa ni mondo apoge diriyo wan gi pien del mamalo ma waluongo ni epidermis kata wan gi mapiny ma waluongo ni epidermis koro picha moketwa ni king'iyo malo epi tiende ni malo mar dermis nitiere piny ewi nitiere epidermis koro en tiere gi cells mage ma ineno gimonde kanyo no en gi cells ma produce pigment e rangi no koro gin nitiere malo kanyo koro dermis ka en be nitiere gi meke
to nyaka hair follicles go mana wawuoye ka gin koro gidonjo ga nyaka i dermis piny kuondegi. Subcutaneous tissue ni mato mana bor manitiere kuno en bo konyo mondo mi ka in gi bor mang'eny dendi neno mayom ka bor tin tineno ka gima dendi otuo, koro mano be nitiere. Koro sweat glands gieki gi sebaceous glands be nitiere ka, gine ma gigolo mo, gine ma githuomo mamiyo del, mamiyo pien bedo mayom. Kigolo mang'eny dendi bedo mayom moloyo, ka mari wuok matin to ibedo gi dry skin, koro wacho ni in gi pien matuo ng'enyne. Koro sama chieng' odonjo to ng'enyne kama pigment nitie ema igeng'e godo. Pigment no ema geng'e, manyiso ni rangi marateng' no ema geng'e, manyiso ni gino en ewi epidermis malo kucho. To gima wang'eyo gi tuoche te, onyalo bedo nochakore gi malo ka, to kako medo budho e kako medo chiemo to donjo iye. Koro wasebedo kodgi mang'eny, e gin wadwaro ni ka gibiro e klinik nyaki mulgi, ok ing'e gi wang'i kama, nyaki mulgi, imulo pien dendeno mi confirm ni kamimulo no onge mora mosekuot manyalo dwaro ni mondo wang'. Koro kiyudo ka nitie tiwang'e chuth kapok omedo dhi piny. Samo pudno to nena gima rachar, to bang'e no to ineno koduogo chako lokore makwar. Kolokore makwar to medo yarore. Mangiso ni kako medo yarore e kako medo donjo piny. Kodhi onyalo donjo matut modhi mochop nyaka ei ring'o, ei muscles piny, kata mo affect nyaka chogo piny iye kujo. Mano koro ing'e ni koro wawuoye stages mopogore mag kansa. Mang'eny ne ok wadwar ga ni mondo warit mondo chopi. To koro iyudo ka region wawach ni kaka Kenya pod wayudo cases mag skin cancer kuom jogo man gi albinism, pod wayudo gi mang'eny kabisa, ma ok onego bed ni pod timore e piny masani, kaluwore gi okenge moseketi mondo mi kony jogo manitiere kod tuo mar albinism. Daktari, pacho ka kata gwenge mag Nyanza kwanda jogo ma samoro neno nitiere kod chandruok mar albinism ni oidho odok piny en malo koso ok ong'eny ahinya? Ok anyal wacho kwandgi malong'o nikech ang'o, jowa pok owuok oko mondo mi owach ni gin nitiere gi nyithindo man nitiere gi tabu ni. Ibro wuothe gwenge wakati ibro yudo ni nyithindo gi nitiere moko mopandi pok na gitere gi kata osiptal, ok dwar ni mondo giwuog oko. Mago gik matimore. Kata ka udhi uwinjo ni moko nitiere kama to udwaro ni mondo udhi mondo ulemgi mondo une kaka inyalo chak konygi kata gibed registered gi Council of Disability, inyalo yudo a lot of resistance. Jodala gi ok nyal dwaro ni mondo ichop machiegni kodgi nikech weche mosebedo ka wuok ewi jogo mantiere kod albinism. Koro yudo ka ng'eny ji opandogi, jomoko be nitiere mokawogi ni gin jomoko ma ok onyuol makare, ma ok onego bed ni gintiere. Koro jomoko paro ni konyuolo nyathi mantiere gi albinism ochalo ng'at ma koro kuong' kata gundigi no okuong', koro ok gidwa ni mondo ji ong'e ni gintiere gi nyithindo machalo kamagi. Mago ok gin adiera. Mago ok gin adiera. Iwacho kacha ni thothne kidwa kaw kata nonro kata records kata statistics jodala ok dwar ga ahinya nikech weche achiel ariyo adek moro manyalo wacho ni osebedo ka liekore kelo wa e pinjo machielo myths and misconceptions, myths mosebedo ka luoro jogo mantiere kod ng'ol mar albinism. Wasewinjo gik mang'eny ma ji wacho ni nyathi ma konyuol gi albinism mane nyathi mokuong kod gik makamago. Moro in bende daktari isewinjo moko kaka jalo nyalo pimonwa ni ma osebedo ka wachore mosebedo ka liekore ta diera mar wach en magi ma. Erokamano. Maduong' en ni ma ji thoro wacho e gwenge waka ni jogi gin jochiende. Mano ok en adiera. Magi dhano chwech Nyasaye mane Nyasaye ochweyo kohero kendo dimbo kaka nodwaro en owuon. Ma chwech Nyasaye omiyo muya yueyo kendo pake bende. Koro ma dhano mana kaka dhano mora mora. Kato wantiere kendo gi wach moro ni ka in gi lemo mar jogo man gi albinism, lemo mora mora, to ni mano koro in isemeo. Mangiso nang'o, itiyo kod ringregi
ji dhi kodo ira juoke mondo mi koro gibed gi mwandu. Onge mwandu mabiro mayot. Mwandu te nyaka iti matek eka iyud mwandu. Koro kidhi nego ng'ato kata idhi ng'ado ringre jalo mantiere kod albinism ni mondo iyud mwandu, akweri kawuono ni mwandu midhi yudo onge. Idhi kelo mana chien ne in iwuon, nikech sama isenego ng'ato, mano manyiso ni gundi bende iseketho. Koro onge tiende mondo mi ineg ng'ato e gik moko manono ma ok nyal konyi. Ma dhano ka un gachiel e gweng'u kanyo, beduru kode thuolo, ereuru kaka uwero joma moko e gweng' kanyo, tich moro amora mitie e gweng' kanyo, luongeuru en boti, kata ka en amal, luongeuru, ka en ng'ama osomo tije, luongeuru oti tijno, obed nodak e ngimane ma kawaida. Kik uket ni uketo gi kando, ni koro onge gimoro amora ma ginyalo timo kodu. Ka gin nyithindo, tergi uru skul. Onge gimobro timo ne nyithindo mamoko skul. Ni koro iwacho ni skul ni nyathi ma kama nitie, koro an nyithindo ok anyal tere skul no. Gin gi somo mana kaka nyithindo moko somo. En mana ni neno margi no ema nigi tabu. Koro sa penj imiyo gi seche mang'eny molo nyithindo mamoko. Ka penj en sa achiel, gin imiyo gi sa 1:30. To tesegi indiko madongo dongo. Wordings mag gidongo, ok ketnegi matindo tindo kaka nyithindo ma kawaida. Koket basi na nyato moro kodhi neno. Kaka nipimo noni kaka wanga. Oluore kod obuongo. Nyako leng. Wang oluore kod obuongo, wang machich, obuongo ni machich ema oluore godo, wang macham, obuongo ni macham ema oluore godo. To chutho kaka dhano maonge kod ng'olni, to nego beni wang obuongo lokore kata cross, ma wang machich chomore kod obuongo kacham, wang macham chomore kod obuongo kachich, ma bende nisepimo nwa malero. Miyo kapo nono ni winjo chenro ni weche moko ni ka yudo fuon jago no mantiere kod albinism tidhi bedo jamoko Dr. Lucas Odagi. Wacho ni akweri kawuono ni oge mwandu mabiro mayot, nyaka dhano tia matek. Daktari ne kisi chako bunonwa kar diagnosis kata kar kapo nono ni kaki wacho ni nyaka terije hospital magibi magine lakteche mag piendel kaka in kama ntiere kaka itimo diagnosis. Moko ngoni wacho ni brogo mpaka be ibro nene kata ni wacho kata ntiere nyaka mulo bende ma ibro mulo. Wadonya ni kar diagnosis kanyachiel kachiel. Ero kamano. Diagnosis ka okwa wuoye mang'eny nikech ng'eny gi kisenane ting'eyo ni mang'a mantiere kod tuo mar albinism. Gima wadwaro ni mondo watim en ni kisenyuolo nyathi man gi ng'ol mar pien bilani, wek budho kode dala kapok ichako kele hospital. Nikech ang'o, wantiere gi program mar National Council of Disability. Kidhi e sub county hospitals te manitiere wach kata ni Homa Bay, sub county hospitals te nitiere gi sunscreen mokel gi National Council of Disability mondo mi okony jogi. Seche moko sunscreen gi dhi ma expire nikech ok gidhi gikaw. To wadwaro ni sama gidhi hospital to itimo negi assessment, imulo pien dendgi noendo mondo mi wa make sure kata wane ni ok gibed gi dalili moro amora mar kansa. Kopono yud ka nitiere man gi dalili moro mar gigo manyalo lokore kansa, tibro orgi nyaka Homa Bay Referral Hospital, wach koro makora wuoye Homa Bay County. To wantiere gi machine kuno ma obro wang'o godo gigo mondo mi gigo kik lokre kansa. Omake amaka kar masinde miwang'o godo gigi mondo mi kik lokre kansa. Miwacho ni yudo nyaka siptandi mantiere Homa Bay, siptand piny owacho ma government mantiere Homa Bay. En penj laktar waka uyueyo ka waduogo to wadhi kidieny machielo pod wantiere diagnosis ka daktari wacho kata ni kilingi nyathi kinyuolo nyathi mantiere kod nyinyo mar albinism kata ng'ol mar albinism. Omiyo ka waduogo to wadhi tieko chenro ni kidieny mogik nyo kadwa no bai kata mateno. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12 chenro mar Injili kalo biro iri.
e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi Jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viewsasa. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress. Ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Wakenya milioni 19 wamechukua pesa ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7.7 are active members. Higa achiel nyaka ne chak chiwo hola mar Hustler Fund. Maromo bilion 39 sechiwe yor hola ne jo Kenya milion 22. We are asking that they confirm the JSS interns, and 2, they should domicile the JSS in secondary schools. Jopuonje JSS e pachuka dwaro mondo ng'i wacho rak margi ka giywago kaka indiko gi e tich. Starting tomorrow morning, a public crackdown is done to weed out any private vehicles that are operating as PSV. Dul mar NTSA dhi chako timo pedha ne geche ji giwegi masani odenje ting'o jowuoth. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo ng'ol mar albinism. Daktari wacho kacha ni nitie gik mang'eny maliekore kata mafuongore kod tenore kod ng'olni. Jomoko osebedo kawacho ni nyithindo gi jochiende monyuol kod ng'olni ooyo ok en kamano. En mana ni gino maloko rangi marateng' ema no konyuol gi godo e pien dendgi. Mabende daktari nopimonwa ni ok en ga gimoro matimore atima kapo nono ni nyinju moro ne nitiere kod chandruogni. Daktari wantiere kar diagnosis mani wacho ni ka ng'ato biro tibone nane pien del to kopogore kod mano bende nitie gik mibotimo kanye mwachak godo. Ya wacho ni wang'iyo pien dende, watimo ne gima luongo ni general assessment mar pien dende, wang'e to gi yie wiye mondo mi wa confirm ni nitie gi type mane albinism kata ka nitie godo ran gi type mane. Ka waseng'eyo type mane nitie godo to koro miyo wa thuolo mayot mondo mi wan be koro wa ng'i kaka wanyalo konyo wapuonje e klinika mobierno kaka onego bed orito dende, kaka onego bed ogeng'o dende kik chieng' go, lewni monego bed orwako gi gik machalo kamago, gi mo monego bed owiro mageng'o teko mar chieng' mondo kik donje pien dende. Mago wapuonje e klinika wabet kode achiel kachiel. Seche moko wabedo gi campaign mar timo negi assessment nikech ng'eny gi yudo ni seche moko giluor biro e osiptal ka en ng'at achiel. Koro gidwaro ga seche moko ne iluongo gi kaka group. Nitiere jo National Council of Disability miyo gi ga omenda moro matin transport to gibiro wakelo gi kamoro achiel to watimo negi assessment kata mana ka ndalo 2 moluwore au kinyi nyaka odhiambo watimo negi assessment to jogo ma wayudo ka nitiere gi dalili mar bedo gi kansa mar pien del wawang'o to wagonyo gi gidhi dala. Ng'eny ne assessment ne watimo kata bang' dweche 6 ka dweche 6 onego bed ni gibiro osiptal to watimo negi assessment. Kopo ni gidhi osiptal kama onge jalony mar tuo mar pien
ibro migi sunscreen. To kadipo ni kintiere gi tabu moro amora kuno to inyiso ga ni mondo giwachi nikech ka gisewacho ni gin gi tabu moro mar pien tibro orgi e osiptal kuma jalony mar pien nitiere tibro ng'igi to gibro yudo konyruok kanyo. Services mag gi nono onge gimoro amora ma gichule. En mana ni koro luoro mana ji oseketo kuom gi cha miyo gin be koro giluor wuok oko sama owinjore iyudo ka ng'eny gibudho gi tabu dala ma lokre gi machielo. No, luoro mar ni ma en tuo malich, ma en satan. Jowa be yanyogi. Ka giwuok oko iyanyogi. An gi kes moro mane late. Moro ne biro assessment. Homa Bay. Conductor notamore kao nyaka pesa ne. Ni en pesa jochiende go okdo mul. Jok mane dwa bet kode kom, jikoro chung wanyore weye kom kende. Gik machalo kama igeni mago gik makoro ka oneno ka en ng'ama pache ok otegno to dhi neno ere tiende mondo mi awuog oko we abed dala kata ka en kitabu moro matin mar pien manyalo biro lokore kansa bang'e obet abeta dala ok onyal wuok oko ka en thuolo nikech ayany magiyudo oko ku ga kweda magiyudo kuom oganda. Daktari, bende chandruok mar albinism inyalo thiedhi kata kok thiedhi bende inyalo geng'e? Man gima natemo wacho ni gima ok nyal thiedhe nikech en gima onyuoligo. Onego bed ni wapuonji kaka igeng'o mondo mi kik ibed gi tabu mabiro nikech ionge gi rangi marateng'. Koro wapuonji mondo mi idag maber. To mondo mi wageng' mondo kik gibed mang'eny. Ema natemo lero ni ka intiere kod tuo mar albinism watemo wuoyo kodi mondo kidwa nyombo kata kidwa kendo kata kidwa kendi item mondo yud ng'at mantiere gi pien marateng' mondo mi wadwok kwan mar jok manyuolo gi ng'ol ni piny. Mama no kende yo mondo wadwok kwan chien mondo wadwok thuolo mar oganda bedo kod albinism chien en mana mondo mi jotem kik nyuol kod ng'at mantiere kod albinism ponono nitiere kode. Wantiere kod chandruoge mopogore opogore ma samoro inyuolo godo ng'ato kaka weche mag sickle cell daktari. Sani bende wayudo albinism bende inyuolo godo oganda kendo wuothe anyuola. Thothne gimoro kaka sickle cell iwachonwa ni inyalo tim screening mondo mi yuda ni kaponono ni in karia inyalo bedo ni ting'o nyinyono to ok onyisre. Akia ni bende gi railano nyalo yudore e albinism ka ama ng'ato nyalo bedo kod nyinyogo to ok onyisre ok otegno ahinya koso to en aina tim maka entie to entie ko onge to onge. Wantiere kod jok man gi nyinyono waluongo gi ni karias. En kode to en gi pien marateng' ok nen. Mangiso ni en karia. Koro ka ng'ama izakaria to chako nyuomo ng'ama be izakaria, chances mag nyuolo nyathi mantiere gi albinism ni malo. En mana ni koro kaluwore gi alwora marwa wach ni Kenya ka mago test ma mondo mi watim ok yot ahinya. To kata ka watimo gi samoro ginyalo bedo manengo gi ni malo kabisa nikech ng'eny gi nyaka tim gi high end laboratories. To inyalo yudo ni mondo mi tim test no nyakiti gi pesa bende mang'eny. Koro yudo ka ok en test matimore mayot wach ni kaka koro ibiro kamoro kaka rural setups kaka Homa Bay kata Siaya ok nyal yudo ni gin gik matimore mayot. To kaluwore gi kaka piny bende chalo ng'eny ji yudo ni mago gik ma ok gikete pachgi to ka ber to mago gik monego bed ni ji kete pachgi mak mana ni tek to tek mondo mi yud test no endo matim ok yot ahinya. To apani gima nyalo konyowa kata manyalo konyowa mana matin ok ang'eyo in kaka jalony ibiro wachona wanyalo dok e yorewa mag keny machon cha ma ji itemo luwane nonro kata gund ng'ato kata kapono ni nromo gi family dipo kata kineno gimoro kapok odhi mabor ahinya nikech ng'ato nyalo bedo karia imbe in karia tikia katupo ka ukelo nyathi mantiere kod albinism ma wayudo kacha ni ok nyal thiedhi geng'o bende ok nyal geng'e nikech moro ok idhi ng'eyo to iwacho ni kaponono ni nyuolo nyathi mantiere kod ng'olni to kik ipande dala wuog kode oko tere osiptal. Ibro puonje kako dak, ibro miye sunscreen mowiro, ibro puonje kako nyalo rito pien dende. Daktari kanye madwani mondo mikoro wadonje nikech samoro ng'ato nitiere kod nyathi mantiere kod albinism, samoro ng'ato eno wuono neno chendo ni to entiere kod chandruok mar albinism nikech moro ok onyal ng'eyo osiptal monyalo dhi machiegni. Wadwa yawo klinik e Penj Laktar ka matin mondo mi puonjgi kako onego bed ni girito pien dendgi, kako onego bed ni girwakore, kako onego bed ni giwuoyo kata gi interact kata kaponono neno chandruok. Yaro kamano. Aparo ni mane okang' ma ber mogik monego bed ni watimo ne jogo mantiere kod modak gi albinism
Namba achiel, jogi seche magi bede chieng' onego bed matin kaka nyalore. Ok onego bed nobede chieng' wach ni seche 6 e odiechieng'. Makar kano donje puodho saa 3 to nyaka saa 10. Nyaka saa 10. Mano ok onego bed ni timore kuomgi. Omiyo ka intiere gi nyathi mantiere gi ng'ol bilani, kik ikete ni mondo obed chieng' seche mang'eny. Mano namba achiel. Namba ariyo, onego bed ni gibedo go gudu. To gudu ma girwako waluongo ni wide brim. Wide brim hat. Wide brim hat tiende nang'o? En ogudu moluorore. Mokwako kama duong'. Manyiso nang'o? Onyalo geng'o chieng' kik go lenda wang'e kata tike. Kata ng'ute kata ite. Mano gimomiyo wadwaro ni gitigo gudu ni. Kopogore go gudu ma kawaida ma ji ong'iyo godo. Nikech macha to dhi geng'o mbele ka kende. Koro kaka waneno pichani. Koro kaka ma waneno kane, mae ma waluongo ni wide brim hat. Monego bed ni gitiyo godo. Gimachielo monego bed ni gitiyo godo en gima waluongo ni long sleeved shirts. Long sleeved shirt manyiso ni shati mekgi onego bed ni bede gi bocho. Ok onego bed ni girwako short sleeve nikech manyiso ka korwako short sleeve manyiso ni bedene chieng' dhi goyo, oweyo oko chieng' dhi goyo. To mano ma dhi kelo ne tabu. Kaber onego bed ni girwako long. To ma wawacho nyaka ne nyithindo madhi skul. Ka en nyathi manyako madhi skul, program nitiere school based program monego bed ni gin iyienege mondo mi girwak special attire. Ka en nyathi manyako oyiene ni mondo orwak long uniform mar long mondo mi ogeng' tiendene, to orwak shati ma bade boyo. Kata ka en e primary ma ng'eny gi thoro rwako short sleeve, gin onego bed ni yienege girwako ma bede gi boyo. Ogudu bonego bed ni girwako seche te ka gin e skul, to onego bed ni gintiere nyaka gi sunscreen mag-gi. Kaber to onego bed ni giwuotho gi sunscreen mag-gi e bag, nikech ok ing'eyo samoro wach kaka nyithindo samoro ji odhi e sport. Ka nowiro sunscreen gokinyi onego bed ni kendo kar saa 7 ka ochako wiro sunscreen. Koro sunscreen go be nyaka wane ni gintiere godo seche te, to kendo onego bed ni gitiyo kodgi. Ka po ni tabu moro amora owuok e pien nyithindogi, ok onego bed ni rito. Ka wach ni bire klinik January, to nochiki ni duoge klinik dwe mar 6, to tabu moro chako nene pien dend nyathini, ok onego bed ni rito nyaka dwe mar 6 gikelo nyathini e klinik mondo ming'i ni to gima nowuok e pien dend chal nade. Dweche 3 kendo romo miyo gino lokre kansa maduong'. Koro ok onego bed ni rito. Sa sama gino wuok, ibiro osiptal to watimo ni assessment to ikonyi e samo winjore. Ma gimoro ni rito ni abro dhi e klinik seche mowach nacha. Daktari doni mondo mi nitiere gimachielo ma bende ase notice, iyudo ni samoro ka nyathi kata jago mantiere kod albinism, kata nitiere kamoro tino ka samoro pien dende thoro ng'adore kata remo thoro wuok mayot mokalo e pien del. Yudo ka sik chande kata gi lwang'ni kata gi ang'o matimorega e okang'no kata e seche ma pien otwo. Ka pien otwo to mano go gik matimore. Manyiso ni igeni ng'eny gi onyalo yudo ni koro sunscreen ok en mowiro to mo ma kawaida koro weyo. To mo ma kawaida be nitiere gi tije. Koro kata ka iwiro mo to sunscreen be nyaka iwir e wi mo. Ok ni sunscreen ok enda ni koro sunscreen no e moi. Sunscreen en tich na en mana ni ogeng'o teko mar chieng' mondo kik kadhi madonje iye. Koro mo onego bed ni giwiro kawaida, giluokore kawaida, to sunscreen ema giketo malo mogik mondo mi protect pien dendgi. Ma gima duong' ka ani kik iwe pien dendi tuo. Apani magi wamede list mar gik mani wacho ka. Kik iwe pien dendi tuo. Kik iwe pien dendi tuo. To ing'eni ka wawuoyo kanyo to koro wawuoyo nyaka nutrition margi. Onego bed ni gichamo balanced diet ma kawaida, gimodh pi moromo, to gi make sure ni giwiro mo ma miyo dendgi bedo mayom seche duto. Balanced diet kod pi moromo, ka en alode to chama alode, gigo mang'eny kod vitamin C kachiel kod gik makama ma bende biro konyi e geng'o tuoche mopogore opogore matindo tindo. Weche mag go abal, inyalo go abal to kik ibed e chieng' ahinya ni koro imori e beach. Abal kidhi goyo to iwiro sunscreen. Tidonje pi go abal, onge tabu. Daktari, bende wanyalo bedo kod complication mar albinism kata chandruok ng'ol mar albinism kapo nono ni oko kaune okang' mowinjore. Namba achiel ni wacho ni wanyalo yudo tuoche kaka mag kansa mar pien del. Kopogore kod mano, complications mage kendo wanyalo yudo nikech albinism. Mana tabu mawuok e pien go ema ng'eny gi thoro bedo godo. To moko chakore mayot to bang'e to duogo bedo mapek.
Koro mawata mawacho ni kik giriti. Nikech complications go bro wuok nikech medo rito mang'eny. Gimora mora matin ma ng'ama nitiere kod albinism onene pien dende onego bed nokawo okang'. E bang' sani kech ok wang'eyo ni to kansa no dhi chakore nang'o. Complications to gionge godo. Ng'ama morito dende maber kiromo go iparo ni en mzungu. Nikech dende yom kabisa. Jok ma oritore. Dende yom kabisa, oonge problem mora mora kata gik maduong' oonge go. Manyiso ni orito pien dende yo makare. To ka ok irito pien dende yo makare to intiere gi tabu mar albinism, tabu nyaka ibed godo maber. Kendo ibiro neno ka pogruok nitie. Pogruok neno maduong' kabisa. Nikech ng'eny gi sama gibede chieng' cha tiyudo ka koro pien dende lokore makwar. Kuonde ma chieng' ogoye lokore makwar. Ok en rachar, koro lokore makwar. Koro mano be gik manyaka wang'e. Mano kanyo wang' kosore kanyo koro wang'. To seche mo wang' no thiedhe thoroga kawo thuolo, thiedhe ka wang'o kendo koso kiwuok e chieng' to odhi changa. Kiwuok e chieng' to obeda maber. Immediately. No nyalo kawo ndalo moko ariyo. Erokamano ahinya. Weche mag luokruok kaachiel kod tiyo kod kidienje mopogore opogore mag sabunde, nikech gin sabunde bende wantiere ga kod moko miwacho ni teko gi ng'eny kata gin hash, nitiere moko ma bende nitiere kod chemicals moko. Kabo onego bed ni gikete maino. Integrity mar pien gi to normal, mana kaka mar ng'ama nigi pien marateng'. En mana ni general care mar pien onego gin be gitim. Mana kaka ne wawuoyo wach diet, gi weche mag mo miwirogo, mag gik monego bed ni gitimo. Erokamano ahinya. Ma en luok kaka pile, wiri moi kaka pile, kiwuok oko rwako lewni mabede gi boyo, rwako gudu ma oyarore, wir sunscreen. To sunscreen kik bed moi, bed gi moi mithoro wiro pile. Daktari, wach mogik minyalo weyowa godo kotenore kod chandruok mar albinism? Erokamano. Wach mogik en ni pod wakwayo ji ni mondo okel nyithindogi timnegi registration e osiptende mag sirikal. Namba margi ni piny, to namba ma wan godo osiptal cha machacha ok en namba mar adier. Nikech ng'eny gi ok thor biro. Dwarore ni ka gibiro to wan be wachak waorogi e ofis mar jo disability to gibedo registered. Nitiere kad mimiyogi mar disability imiyogi. Kad no biro konyogi e yore mang'eny. Kata ka dipo ni funding moro wuok to konyogi ga. Ginyalo yudo kata scholarship moko, imiyogi ga priority. Nikech nitiere scholarships moko mabiro through Council of Disability. Koro ka ok in registered member margi, ok nyal yudo opportunity no. Koro ok ong'e ni opportunities go wuok karang'o, but sama giwuok no, be make sure ni intiere list margi, ma kopo ni in be ioro kwayo mari to yudo. Make sure ni clinic ubire kako chiku, to kata mora mora nitiere to yieni mondo maybe clinic samora mora. Erokamano ahinya daktari. Pod ni ng'ato dwa tudore kodi mondo wamed go mbaka kotenore kod chandruoge mag pien del, yie wich kaachiel kod kogno, inyalo yudi kanye? Erokamano. Inyalo yuda osiptal mar Homa Bay Referral Hospital. Chieng' wuok tich nyaka tich abich godiechieng' ibiro yuda Homa Bay kanyo. Inyalo tudore kod namba mar simu 0722 466 266. Seche mag odhiambo inyalo yuda Kisii, osiptal mar Oasis, Doctors Plaza, anyway Equity Bank ma Kisii. Weekend ok ayudra. Weekend ayueyo kod family, koro weekend kik imanya na kichoke biyuda. Erokamano ahinya daktari, wacho ni weekend to kik imanye, to koro juma to manye mondo miyud puonjruok mang'eny kotenore kod weche mag pien del, yie wich kaachiel kod kogno. Chenro penj laktar biro ni achiel kaachiel kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu, ka chenro ni biro ni kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Mata e chenro ni en Andrew Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, ngima en mwandu, oriti masani.